Business Complex. Koro kwayo tend county ma Kisumu mondo kony gi lando lokruok ma otimnegi no mondo kik giwit jonyiepo margi. Gimedo ni ler kod mall mar ohala e chiro no bende orangi malong'o mondo koth kik bi rocho ogandgi kanyo endo. Ka bende gikwayo kwe kod horruok e kinde ma oganda gi oloso e seche mane gidhi nyime kod gero stonde magi magibiro time ohala. Kik ng'ato bed gi luoro ni chiro nigi koko, chiro onge koko. Mana mano timre nyoro cha en gima timre everywhere. Otimre football, otimre kar siasa, lakini ok en part mar chiro ni chiro nigi koko. Traders are here, Nyamlori team are here, Garissa Lodge are here, Apini nitiere ka, every stakeholder city manager no bedo go piny mo wuoyo go. Momiyo everybody biro ka. We are not going to demolish every structure outside. Sani wabedo piny gi traders wago kod gi mbaka. To wal riko roket gi emomiyo wakelo kika. So far process is so good. Gibilo small safi nikech ka wang'iyo piny kae nyalo bet ni ka koth oa malo kucha ka ridre piny kae to nyalo hinyo jopiny gi. Ji duto gin jo ohala. Kila ng'ato onego bed no loko ohala kaka no loko. Ok onego bed ni dhano kosebiro ka to ng'ato dwa no yak. County government ema mondo konywa mondo pogi gi bende gi peace giwuoth gi ng'e kila ng'ato gi kare kaka ne giwuotho karwa one by one ka ging'eyo kila ng'ato ni ot achiel achiel. Jogi bende county government mondo wuoth mondo ne kila kamo ng'ato achiel obed gi plot achiel. Ok ni ng'ato mako plot ariyo, ng'ato mako plot 10 to jomoko to onge ka uso. Gima nyakwang'e ni sa saya ma idwa tim gimoro. Nyaka ng'ikni moko bedga kata mutni moko bedga to mutnigo kobete tiloso to ji dhi mbele. Wan ga jo Nyamlori ang'eny jomoko ne nigi fear, but fear no koro wasegolo kuomgi kendo they are all here. Watemo mana nwa fix gi space mantiere moromo.